Gavana Masia James Orengo kowacho ni oyo jatend piny Kenya ok obi donjo kwaya mano mar praise and worship mari iwacho ni wano chung kama ntiere kar kendwa kaka Uganda wayude ang'o ing'en ni pok wang'eyo gima chando gavana. Anatiyo gavana for many years to ok wang'eyo gima chando gavana. Taparo ne en gima jakom ema nyalo handle nikech anaparo ni jogi pok opogo mbaka ma jakom goyo go president gorol margi kaka joma sav joma no yero go kura bugi ng'is ni ging'en rol ma jakom en ang'o iwinja nikech ing'eyo magi joma no yier jogi no yier bo resume office ka jakom non woko koro jakom kanene telo otamo gigi duto you see piny koro nede marach Gen Z never wanted to listen to anybody jo piny ni noso jok nukoro piny ok dhi maber nyaka konye kai mane jakom wuok bo wacho no kamwa sogore bwa gikini koro wamany kwe mondo wanwang kaka wanyalo dongore wa correct gik maricho manie to nantie kama nene speech mar governor nentie ne wane liel mar osiepwa ng'ano manwa tiyogo ng'ano manwa kelogo demokrasia kendo no wuoyo and I remember very well makuto tiende na ngogo lweny nikech tiende koro ochunga kama ujumbe ma ramba to maranda watu kokwayo ni gimo ing'eni nyakwa distinguish sama jatelo biro gorol ma sirikal mwadwa timo kanyo tija sama jatelo limo as a county koro unyalo wacho weche uma county ndiye sama jatelo biro limo on a specific invitation unyalo na kawo gi munyalo kawo koro gavana kane wuoyo to kwa ng'ene gavana ne wuoyo from what point nikech ing'eyo kikwa mix role ma jakom timo in national government gi issues ma piny kata gi issues mag ODM pok wachopo kama wadhi e piem pok wawacho ni wan waweyo chung presidency makoro ok wabiringo pok wachopo kanyo what we are saying ma jakom timo en let there be peace to wachak wanwang' gigi nikech karango jakom speech ma jakom was very intelligent jakom nochung' to wacho aneno ka role maru wajumbe gi county u fail to in national government bende you are failing in the sense no wacho ni jogi ni nitie gik ma sirikal ma pinye manyalo timo ang'o mi uloro ni gi Nairobi nitie gik ma sirikal ma pinyo onego utim maber mondo convince national government ukoro uromo iwinja clever nitie gimoro mosotimore kae ineno kata sani nitie lweny ma wuok kind how institutions should be run to I fail to understand no okay where is our problem Cleover's problem at this country is in contracts mane onge chon dire mani winjo mane wange success ne waonge major contracts ne wan go joma no employ manuso somo bo yitimu koro wande kogi koro kidwa gere udi tinwango gi Ministry of Housing kata public work kidwa los ndara tiyudo gi public works mai gima governors wonego konywa go mai kako nego gi convince the government now that things have filled up one wanyalo manage gi kan kich personnel one got in so koko ni tafil no buro rumo oken gima lich ur kawe gima lich jakome ma pod nyocha komiyo jo kome poko luongo jo ibo penjo gin to what is your problem why are you mixing my role with your role nikech ing'eni gin go role gi as county government mapogi report jakom no there is something wrong and gin gisiko manano no ne riwroko kwadwa riwroko kunen ma ODM iwinjo riwroko ken ma ODM riwroko ken mar jakom kod jatelo wadgi to jakom ne motelo ne ma no don't mix issues go mane kama ukoso gago jakom no obeda approach kako gai
And role Majakom is much bigger than Luo. Manga Manochum presidential candidate. En Gukura Mombasa, en Gukura Central, and Nuchinano Kancho Dokatakombi to distribute. Nikechoduaga Nisono okay. There is a system. Magima Podi Loso. Kenya Podi is still young in democracy. By the way, Akiani Jiparo Ganano, Podwani young in democracy. Tom Nduku ijaka nyuma ODM. Yes. Dai mkono wasa ne wangjoika mara Ramogi TV. Ni jogi ma Raila Odinga nokwa. Okwa capacity mare kaka Odinga ma oken mar ODM. To jo ODM emano ka mutingo nyaka Jakom. Moyere Jakom manyien mar ODM. Ema dwa wacho ni. Ing'eni samo mi gimoro. Joma ikuongo rango gin jogi machiegni kodi. You understand? Jomoso yido kodi. But status is not approach as a party. An approach as a leader, maneno run for presidency, and ngama jo respect. Iwinja. Ne kwa ido kura central mang'eny. To nyepo Jakom awadgi. Why? Jakom ngosiepe kucha. Despite election result, en gi jikucha. And don't want Kenya be reunited. My concept malanda jo mang'eny. You understand? Gima jo onego team right now. Ke problems magi wacho gi are part of their own making. Yogi no service Senate. What did they do when they were in Senate? Rules my county government are managed at Senate level. Did they leave any rule mane tie the president not to act in excessive? Iwinja. To kani tie makosa. To jidok chien to winjere no. Karakae ne wa decide with emotions. Wadoguru chien mundo winjere. So my idea, my advice, any ma Gavana Masia Musi Manati God wacho, they are right. But when they go penjere ni forums muweka are they the right forum? Aye. Kose kunde muweka. On whose benefit is it telling? Aye.